GMT hapa ni winjo Captain Bondo. Yero kamano Captain, awinji maber to wacho ka chako ni jok manomi jatelo mar sports ok nomiye jogo ma nong'eyo tij kaka ichwalo mpira. Wan wabiro okawa kodong' mana karibu jumba dek to 6 months rumo. Kanyo wachako ka cases ng'eny makata sama loso kod ni jo Nairobi County nyogo na simo ni gin kod cases gi ere kaka gikelogi. Tanyiso gi ni okunyal kelo documents complaint direct kuomwa. Uoro ni FKFTC, which is FKF Transitional Committee. Gine ma gikelo nwa documents go. Aka wachako winjo gi. Banyise system magilo. To nenre ni bro bedo mateka inya chako league season manyien kaka time miwacho no nikech cases nenre ni ng'eny to kaka moko pod nie court ok daher mondo alos kuomgi nikech mano anyalo en what we call sub judice gidho Ingereza and law terms kaloso kuomgi to chal ng'at ma iwacho ni you let the cat out of the